mondo owuog e pinje maoko mochop Kenya kaendi mondo bedi cleared Mombasa ma yie mondo koro donji Kenya kaendi yudo ka sani bei yudhi malo. Yes. Aito ka bei yudhi malo kuma bedi cleared Mombasa ingeni mondo koro jok makawe mang'eny modwa kepo irgi bende yudo ka koro kendo dhi chako ng'awo bech bel malo. Haya, kose ng'awe malo in bende dhi kawe gi bei mamalo, so definitely chuno ni kendo bidhi ing'awo bei ne kastembeni. Anyalo nyisi ni dwe mokalo ni ji mang'eny ne paro ni jous lewni, jous wuoche dhi bedo gi uso makare. To sani endi ne oko dhi kaka wasebedo ga kwanene. Adieri mantie ni sani endi uso odhi piny.